mibadhi otimonewa malokono nyaka ya apis jatend piny gini tieko tek gidaka mana ni ghost workers, ghost schools, mara ghost hospitals magi oyuma lilo aluotwa kanu moja enako Daniel wach ni mogik kachiel kod daka kiparo ni wijo beni idino rode mag mibadhi e pacho kae kachiel kod wach ni mogik kawatieko. Ananeno ni jopiny nwach mibadhi bende ok nyal wacho ni mibadhi mieno mana joma tiyo e sirkal gi gin madongo. Jopiny bende nigi mibadhi. Nwach jopiny seche ma wabunge yiero wabunge nwach ka jopiny dwaro mondo gonygi. Iwinjoga. Koro wabunge seche ma gitimo campaign cha gidwaro pesa mang'eny sarere wabunge kende gidwaro mondo gonygi ma pesa ineno kipogo kan ndalo gine ka pesa ipoga. Koro emino ka jo siasa momaki gi mibadhi dhiga to yombo igene kom ma od bura maduong'. Winjo no ka kore ni mbunge. I show example ntiere bana moro manen KPA ai to nino make ai bange odhibo oyombo sani en mbunge. Koro gini onego bedni watimo wachako education chon iskunde mondo wapuonj nyithindo matindo mondo ging'e rach mar mibadhi. Nwach sani okanyal nyisi ni sani an gi confidence ni joma dongo mantie sani nyalo gore gi mibadhi. Nwach mibadhi chal no mieno jite kata kanisa bende. Nwa ka bende nitie mibadhi, nitie kanisa madwaro nwang'o pesa kuom ji and all that thing. Koro aneno ni mondo wachak puonjo nyithindwa kata e od ka seche ma nigi nyithindo puonje mondo bed gi integrity. To sana kini integrity kai ok en miwacho bet kini in gi nyithindo to ni timo kaka idwa nyathi mondo tim. Ok iwach ni tim kaka wacho to kik itim kaka ineno. Erokamano ahinya Daniel Juma.